LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno ko kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ni kendo wan ka kineno wakani endi ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo elela. An ka endi gi one of the international MCs iluongo ni Bwana Konjoge nyinge bwana. Jamakosa. Jiwoi. Toko chon. Okobadha. Kisungu luongo ni people are talking about me but I don't care. Idhi international. Show igolo Kenya. Idhi gi show Tanzania. Mwanza. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Ukifika wa heshima manowir walio kudharau. Chala nga maweri ngeni imbe nyochi zeketo ne awinjo ni dwa chako donje we. Koro ine mini wero no. Koro werane. Mondo awinji duonde ngama koro nyalo kar bedo jawer. Okay. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Maana ngeta. Anakora kwa mara. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Koro ere mara ngamade. Ngaminyala ngadi. In mari dengo. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Okadengo. Koro winyi mara. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Kare kura wer mamalo in wer maton to adede chia 3 go. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Wanaokudharau siku moja watakusalimia. Wanaokudharau siku moja aya wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Niyo ko pogro kintie ganya. Kata jo wer ng'ani jo to pogre wer. Teni mari in malo an piny koro ngiso ni wanyalo golo wer. Very soon. Wan gi MC Jamakosa jiwuoe. Toko badha. Gimomiyo wakelo MC Jamakosa ka endi en kaluore gi event mabende dhi timore Tanzania kacha endo wuok Kenya ka kochiko pinje maoko. Maendi obedo organized gi jo Rotama Group. Yes. Rotama Group kwanza wuon Rotama miluongo ni Peter Timba en okora. Anopangaga tuduogo ng'ado show to kokona. Iwinjo. Mose wuonda momiyo budget te but koro nikech gin gi show landa. Mano doko chuny maler manai. Chuny maler. Lakini okora no kenga ahinya en mani show nyalo bedo mana mokwongo no kende. In poko liano se ole shows adek. Mano ng'amoko. Madhi Tanzania. Nyake birthday ni umari aketo ni gimoro ganyo nyaka kawuono. Mano nyako bolosi. Mano bedo but meanwhile Shone Mombasa Shone Tanzania. Tanzania. Wachnwa mang'eny about Shone. Wachnwa mang'eny about Shone. One LTN Luo Trending Nation tarik 29 jok man Tanzania joluo mawinjo man Tanzania koro winji ni wa en Shone kanye otimore karango to otimore nade oko chula ma show malando nono moko chula munda kon go Peter Timba ni an chunyi ler. Peter Timba by the way lost kanyo. Peter Timba lost kanyo. Kono ni Shone Makuri on. Shone kanye iluongo ni Mashi Park. Ilo ni Mashi Park. Mashi ilo ni Mashi
National Hotel. En kama ngonga inya kabisa. Jomok kirwa kanyo en jo Rotama Group. Rotama Group. Yeah. Anchon natambua gi chon sani okatambua Rotama. Kech chairman gi Okora. Chairman gi Okora. But Rotama se teru jothumbe mang'eny oko kono endo. An pok otera koro jogo nyalo tambua. Winj gi mawacho. Kakuomi. Wadil korka MCs wa. MCs pok teri. Mano ayiere. Nikech nidhi kaka MC. Kaka ana wuon. Osime nidhi we. Dite bigolo balai. Bwana. Anyalo. Okanyal dhi kaka MC ke. Ngene LTN is a company. Wanyalo wacho ni Rotama is having an event ma jo Luo nyalo gombo neno. A very big one event. Kaka jo Luo Trending Nation wanyalo dhi to record them ber. Eyuda nikech pok wachopo kumwa live stream ma dongena no gigi live streaming are somehow expensive. But wanyalo dhi to was record them ber to biro e bedo edited maler maber to akito. Then advantage mado bedo godo kanyo kendo okogo kwana nyalo winji nikech kani dhi Tanzania tigolo such a clip tibiro godo Kenya kaini ingene gimbe ni promote ke kaini nikech oringo Tanzania to ringo Kenya so long as no nyono Kenya jo America nene so long as ni en LTN jo German nene jo Uganda nene jo Nigeria kuma kisungu lema ingene sani jo Nigeria winjo gine dholuo but okochuna enya gima duong en ni samoro pok gichope level but we wuondo ngato ma cancel program nitie ndalo moko mane wa cancel nyaka shows ga mag December. Yeah, I remember noningo bedi wabedo gi Freddy ya kene kanye akone ni adhi makora matin ma process passport yegi mono mi amanyo ga passport an Jorotama ngech kache nyakikal gi passport an gi passport Maril Jorotama niyo dongingeni ati expenses mag kalo na manyo passport akoni ka passport manyalo tama timu tiji Rotama wamany passport just 1 month passport duogo ikori gimora nyaka sani okani oler poko kata rubber stamp achiel is it not a chaya mana chaya but walando shoge koro wacho shone Omari Tanzania Ede nyalo Kiswahili. Wari gibulo gadia. Ede dojo ne. Mkono juu tangeni inya chamo nyaka kwa. Mkono juu koro kumudhi opogore en podi bado. Alafu Kiswahili wageni wanafanana kama udongo. Welo chalolo. Tarik prego chiko mai. No bedo Saturday. Odhi bedo Saturday. Do mara parga chiel ni endi. Igal fare prego angwen. One coming Mercy National Hotel. Emontiere. Wadhi bedo kanyenge lisha toto. Noni beno wadhi last Friday. But kolo rega chela riadek mo bende kunyal geng. Koro notamu wadhi. But koro wapange. Koro lisha toto pange basi. So Peter luoko Musa kaka no luoka the other time. Ingen gimoka for the last minute gino bedo cancel. Nyal bedo there is something. Mabede oken gima inyal gengi sechego. Kanyo koro wanyalo nkech Elisha no kodhi Musa jakadala beno kodhi. Dine Elisha odhi to Musa jakala kodhi kata Musa Elisha kodhi ekade ntie very big question mark kanyo. Yeah. Nisi nintig mono gengo gibo mino gitimo mano endo. So kanyo to kanyal donje ahinya madip. Yeah. But this week to one Tanzania. Wadhi wawu Kenya kwa donjo Tanzania. Donjo en siling alufa pa. Donjo is 10,000. Mano pesa di Kenya ka. 10,000. Ide moko kwa di Tanzania mokuongo. Gelisha toto. Toko wasiti kutij koro wadhi angado room. To pejo mtu nen madam moro. Mami room ni pesa ngapi? Wasemaje wewe? Room ni 10,000, akoni 10,000. Ingeka kilungo jarum. Jarum ilungo ni tarakilishi. Baba tarakilishi baba Omari. Omari yiri Kiswahili akia. Yiri Kiswahili akia. Tarakilishi yanango. Tarakilishi mami ngati kompyuta ya Omari. Manu jarum. Wewe tarakilishi. Arunu. Mudumizi. Kido tarakilishi Kiswahili ba hiyo bai. Okulungu ni mudumizi. Ilungu ni muuguzi.
Inge muuguzi. Ngama uso konge ba iluongo ni mwangalizi. Muuguzi. Mwangalizi. Mwangalizi. Mano mwangaza. Mwangaza manoler. Manoler. Mwangalizi. Tutaka gidene rununu. Rununu. Counter. Baba. Kidwa ikono ng'ato ni ati nilete soda. Game na soda koya counter. Iwacho ni nilete soda kutoka rununu. Mana punje chiel. Mana dojo. Mana dhigo. Mana totigo. Counter nilete soda kutoka rununu. Counter be Kiswahili. Counter Kiswahili. Counter and English. Koro mudu mithi. Awacho ni counter en kuma opangi ginene. Akene yuda. Koro mondo miluong ka gi Kiswahili luongo ni rununu. Mana chiel. Ngama uso ni luni nga? Nga? Njauso no. Ngama uso dwa uso na kongon. Miya Kiswahili madonjo makataka donjo Tanzania on Friday. Tachako Kiswahili lo. Kora mi gik ma perfect. Ngama uso kori luongo ni kasisi. Kasisi. Yarwa yudia Tanzania machiegni kadoko yo. Habari. Mimi ni mzaliwa wa Pwani, nimekuja huku kwa ajili ya kazi. Nakwambia ni kasisi. Naam. Muuzaji so kwako, kwa nini jinangu ni Omari? Omari ni jina ya Swahili, Omari Nation na Hashim. So wasema kasisi nisaidie soda kutoka rununu. Mani ngeni biro chula kiduogo. Sasa ngeni onge pesa. Sasa leo. Bali loro michupo kani pesa kubwa. Kasisi nisaidie soda kutoka rununu. Basi. Aya aja ndogo tieni okoinga. Aja ndogo bali tidwa dilala. Ada na wugi ada ne koro kuachi ni ati aja ndogo. Kujisaidia ama msalahani. Msalahani. Hii sawa. Kiswahili morage voka nge. Sawa. Kanyu Mana dada nyogo Friday Tanzania. Give me a soda. Kifungizi. Mboro. Mboro. Bye. Give me a soda. Na mani go pena cha. Omari okadego, mano okadego. Mboro. Give me a soda. Omari. Okdina yanya. Emo iluongo ni Mboroni. Mboroni. Yeah. Ebu nifungulie soda kutumia Mboroni. Mboroni. Mano kaditiyo baba. Bado wadua tiyo Kenya. Bado kutiyo saa uchie. Bado kima kone ni. Ibro yeri kare mana die. Nga mall kabisa lungo nango. Kiyol kabisa wache ni bwana John. Nyongonyea. Nyongonyea. Mari. Gik moko tafadhali. Kwa nini tipiolele wacho ni haya maji yana vingonyo. Bwana mimi Bwana mimi Kiswahili. Anapunju Kiswahili nyaka. Okay. Adija professional mana ngeyo. Mana fight. Okay. Like kamera okanya adwa ni akuni kabisa. Wangi Google ka. Kopo ni ati simba nyalo riambo tweti gi simbi. Mondo wangeni meaning mar vingonyo. Omari. No. Kiswahili kamusi. Kamusi. Vingonyo kata kingonyo. Kata nyongonyea. Vingonyo. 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 Ama vingongo. Vingonyo. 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 Yeah. Meaning vingonyo. Meaning Kiswahili. Yeah. Kiswahili ma Tanzania karabu moko bet chiegni gi magwa. Chiegni gi dholuo marwa. Vingonyo no mando chiegni. Som. Mtoto wa mdudu. Som kungisom. Kingonyo. Mtoto wa mdudu. Kisuse. Mtoto wa nge. Naam. Ukiona maji gik milungo na melo. Inanoka pine. Haya maji yana kingonyo ama vingonyo vikiwa wingi. Alafu nakwambia hivi, alafu ananiambia okni hii. Haya. Okay, haya. Kwa sababu maji pigo komi. Maji yako katika ngeli ya yaya.
Wanielewa vizuri? Nakuelewa sasa. Mnaniona nikidensi hapa, wanichukua ka nini wewe? Oh, tafadhali, haya maji yana ving'onyo. Okay. Hiyo ni sawa kabisa. Manodongo. Tafadhali, nyakajagi tafadhali. Joka to nyero baneti waya. Ineno? Nkare. Ni mdudu. Kisuse. Nimenyongonyea. Elisha Luongi stage. Iko nimenyongonyea tena na hole marachi. Mano koro ukalola ula nimenyongonyea. To chundere. Chundere. Omari. Wache gik mani nini. Pode bwana ateletera. Eto kore nango. Le. Akapo kiwaidhi Google. No, mondo mingeni ati kawuono. But ingisani chundere nango. Kapo kwa dhie Google. Ne? Chundere. Chundere. Tunga sentensi kutumia chundere. Tunga sentensi. Kapo kwa dhie Google. Mutapo ini kara Kiswahili ni hivi. Chundere. Ingenipo mia gik madhiko Tanzania takuamo. No. Emomi ukadwa na uondi. Hiyo kima kodhoki kwa nebu kuja hapa kando kidogo. Chundere soma. Tafsiri. Chundere. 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 Wingi. Chundere. In bracket. Mtoto kwanza. Mtoto wa. Mtoto wa kwanza. Au. Au kifungua. Kifungua mimba. Yatimo kuongo. First born. Sombeleka. Omari. Sombeleka. Mane chundere. Omari mabu nyati yego. Tunga sentensi kutumia chundere. Antanzania. Mimi ni chundere kwa familia yetu. Ane nyathi maduong' korwa. Gimatin no kende koro. But joluo kichada. Mimi nimenyongonyea. Bwana wewe kwa nini haukuji jukwani? Samahani, nimenyongonyea. Samahani, nimenyongonyea. Mama odonyo. Manole. Chundere. Kwetu mimi ndio chundere. Kiswahili bako die. Aye. Bwana kara Kiswahili mune ipuonjwa kare. Anansa. Kuonjwa Kiswahili ya Kenya. Tudonge yuda. Ayudi baba. Koro kenano ka awalo kodu jo hangla wiyo ingo umabo. Baba Kiswahili mwacho le. Momi Peter Timba panga Tanzania to ng'ado to podo neno ka chulo bill. Owacho ni keno dhi donje birthday yo kor titimo ma successful. Odong en gine en status viewer. Ni jo Kenya pake ni en gi pesa lango dongo gi. Nano katambua gi pesa ne. Omari. Okatambua Peter Timba gi pesa ni kechende ga chaya. Seje moko no pani. Sema kono pani ukingi Kiswahili. Ukingi Kiswahili. Mano oparo. Ingini kacha udhuluo kuache mangeni. Hamna. Nidwa Kiswahili kacha mangeni. Kwa nipanze moko Kiswahili ni normal. Acha nikuambie, wakati nilikuwa mwalimu walikuwa wananifahamu kama Alustad Omar. Alustad, inge Alustad. Manonga mose loko Kiswahili koro tiyo ge Pierre Kiswahili. Maloko no konya tiyo go enimo. Osoko Kiswahili ge Pierre kama. Maraj, nyithindo mapuonjo Kiswahili neno gini bwana ginyalo koni, wanaweza kuambia vizuri nege kalo Maraj. Through Kiswahili. Ok ni through Kiswahili, yeah. Tomari, tukediso gine ini koro nini Uganda. Joka kia Kiswahili Uganda en madho kachiel. To koro ununge Kiswahili. Emomi an koduka. Chieng musenge yo ne pap, tebuka buka de oko. Dala wanyaka konga losi iwacho ni charity begins at home. Okay, makora timo home. Mana puji go ninge. Madonga koni neru nunu. Ninge ni maru nunu. Nakia. Chundere nakia. Ngamba savuji ninge ni kasisi. No kange. Manu ninge. But Kiswahili be. Samahani mimi ndio chundere. Mimi ndio chundere. Haya maji yana. Haya maji yana. Ko timo duro amelo rere. Adong madudu mano maroba Kenya. Bingonyo. Weri mano koro watiki makako mondi. Ko ni Tanzania. Koro kakan Kenya to kwa timu na. Okimia ma Kenya be. Kenya haya maji yana. Achana na wadudu. Vingonyo. Kiswahili sahihi. Ipanje luto kawa nade. Ni yenyo. But kori bi adere dictionary. Real dictionary. Jo Tanzania. Tunakuja na Kiswahili sanifu. Omari Nash, mwalimu mwenyewe wa Kiswahili. Alustad. Bwana Omari Nash. Yani kitabu mari Tanzania kariti o makosa. Kiswahili koko maiye ndani. Kiswahili maiye. Mimi nyumbani kwetu
tuko watoto watano, lakini mimi ndio chundere. Bari Hey! watoto watatu, lakini mimi ndio chundere. Tidwoge shanga wanangu wacheni wanangu ini sawa. Koro ne jokman Tanzania, wale ambao wako Tanzania, Twaja Yeah. na mwanamuziki maarufu sana Elisha Toto, mtoto wa shule Le Padre. watakuwa pamoja na MC wake MC Jamakosa. Jiwoe. Watu wanaongea juu yangu sana, lakini hainishiki. Hiyo ndio maana ya jiwoe. Hainihusu. Ama hainihusu. Hainishiki na hainihusu. Unajua kuna ingine wangi moyo ni touch, Bose lem niko makui. Poko makui to imia wangilemo. Alafu pastor diu mule wi. Ango matimore. Alpha Par en pesa di Kenya. No ke wacho ne donjo en Alpha Par en pesa di. Alpha Par ma Tanzania mano shilling 100 ma Kenya. 500 ma Kenya. Asewilo 500 ma Kenya. Kurugipane na 10,000 ma Kenya ka wakijesho. Kwa 10,000, 5,000, 500. Bas tarik prego chiko ndio mara parga chiel. Igel fare prego ngwen. Wadhiwe Elisha Toto, Le Padre, The Goat, Tanzania, Mwanza. Team Rotama Group ulongwa kanyo endo. Donjo, kiingilio shilingi 10,000 kwa watu wa Tanzania wote. Watu wetu wa Kenya unabeba shilingi yako 500. Hiyo ni kiingilio. Mbano Cheng Friday, siku ya Ijumaa. Alafu siku ya Jumamosi ambaye ni tarehe 30 tutarudi Nairobi, mahali inaitwa Egesavilla behind Umoja One Market. Tutakuwa pale na anniversary ya Okoth Jarapogi. Tutakuwa pale na Udongo Swag, Wood Phoebe, Uncle Eddie pamoja na The Goat, Le Padre, Elisha Toto. Mimi kama MC Jamakosa nitakuwa hapo. Marinash. Tarehe 1 tunaingia kwa mwezi wa 12. Swingers Club Roma. Swingers Club Roma. Na Elisha Toto mwenyewe. Ambe anga koduge ge program. Aninge program bete yuda mayo dane. Age ke mabaya. Gidonjoni. Mala. Kormo ka kiwinjo kanyo no endo mapod en LTN. Wan walando nyaka jomoko dwaro wa. Mano. Wan nyaka jomoko dwaro wa walando mondo mi wakon gi ni wan waonge gi gimora mora aginga mora. Uonge gi grudge. But kichopo Tanzania, kon Peter Timba man jatend Rotama Group. Yes. Ni bwana ngima Nyasaye no sepango ne ngato. An shows gama December no ketho te. Cause of the corner. Akono jina dech. Kasto we kata Nyasaye ok mor ko. In fact kata show ne mokethore mar Musa Jakadala no nitie moro manyaka chak kethre kende. Mato we were the successful nikech ngane. Nikech Elisha Toto. But you know the success. Mato we the successful. But nitie moko mobiro pango kuonde. Peter Timba. Nikech Nyasaye ok mor kiwuondo ngato an gine machula an Peter ok chula. Pesa komiyo to miyo jok magigogo biashara. An kiseluonga ma we tije na ni ati abiro wago tich. Many passport. Kastigo la program nikoro kemaki. Kar passport kaji. Mokuongo nokona ni amiso tamore gi jogene. Iyuda Peter Timba. Be jok mona miso tamore gogo negi chwadre. Marare show ne special. Passport oselos everything en godo piny. Menyal dwar kigiko don. Kata ko kom loso na show o compensate December mono ketho cha. Poda mako ne. December ni. No ningo compensate birthday to chako hola ni kian Kenya na biro wuogo dongo kia manyo moza genango. To ambe mupenja nyaka jathom maber moningo ter mo wuo kode kaka ngama usiepna. I'm not happy with Peter Timba. En status viewer. View status to neno LTN. Imbe kone kichopo. Angin owacho winjo dho luo kata ka Kiswahili tek. Ywa chien. Kone ni oja luo jothumbe to were ndeka ko ngama ngi pesa tano kata mbwa gi pesa nego.
Kendo ang'e maber ni jo Tanzania nigi yath neko, kendo ang'e ni pesa en go nyalo maka, but gima wacho ni en gima legit, ok ayawo ne gimoro amora. Be ndalogo te aseling' aling'a nikech arito mana gimono moke, koro ibiro ka gishoni nok adwa na lande. Tawacho ni walande alanda, takwer go pita chuth. Kindi gelisha to bende yore. Ai ki Elisha to ng'osiepna. Ema kelo kindi gelisha to bende yore. Made bedo kod jarapogi gi komo Victor mokelo gini. Beda lando batembe da dhao nege chuth. Dogi rogi. Awinje. Kech koko koro kumakete kokombe makete pita timba mago jok manego ji. Madwa ni dhi dal kech ka giri mitimo ng'ato ok dwa mano ng'ama negi. Peter Timba. Let us tuonane ana kwa ana. Tarik 29 wadhi uru ne jok man Tanzania wadhi uru wamiel uru Elisha Toto show mar Jorotam. Peter in wachako rumuru kendo next time mapod iluongo no mari nasho mari chieno jamano mbali mari the truth matter. Bwana wano wacha dieri to kendo gik mone dieri mane negwa wano wacha dieri ta dieri no bok negwa nikech Jehova dwani ni joma wacha dieri walemo. Abiro dongo siepe adek but they will kisungo lal. They will respect me and I will respect them. They will testify. Okni wachon. They will testify that Omari is always standing with the truth. Ano kapak ngato ni nege pesa, ni Peter nege pesa kora were. But wewe mabere kinge ni onya dwari mbele ka. Kan macha no. No, onya dwari mbele. Okawachi ni eti awacho mondo gine. Dongo kodwara kata chulo ot. Kwani donga chiemo. Peter ngama kata kigonde simu ni bwana watimo kama toko ni an mago gige ni ano maka gang'o. Kasto panga tich to ng'ado. Duoka kamano to krach na nikech mano pesa ne. To panga tich to timo nade. Yudo ka ibedi we magi. Ase cancel te bwana nyaka shows madongo bwana. Ongeyo. Ucheko kuchuna mari yako ni jatelo. Okadwa ywara kodi mokuongo ne ng'ado to nochwanya. Weya panga jomo ni machete ochako weyo. Ero chako chopo birthday ni Omari an Kenya. Chako kalo. Nyaka sani udong ni view status na. Peter Timba los kindi go mari. Robert McLean. Okolos kinda o compensate December mono ketho na chama cha Charlie. Eti loso kindi go mari no nikech koro sa counter prorogadi. Tieni kata muno bicho prorogo chikono pod bot pok wagike December mane oketho nigite. Podi. Odwok na shows mono ningo be ni achamo shows mar one week. Wabiro winjore ge Peter. Nice. Watieko ni Jorom Tanzania. Warom Tanzania. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.